Erokamano nyakwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV otieno mar Jumapil, Jumapil ma kawuono ni tarik 21 dwe mar 9 2025. Arwakni machiegni e twak mar ratil. Kaka Lydia Okeyo nosenyisi ni wan kod wenda ka wadhi gogo mbaka kotenore kod weche mag chal mar piny Kenya ahinya to kotenore kod weche mag siasa, rombe to kod mago ma inyalo ne kaka campaign nikech iwacho ni ka siasa orumo to machielo chakore. Gie thuolo ni adwa ni mondo mi arwaki ni machiegni. Adhi bedo ka kod welo ariyo. Wendo na achiel en Charles Osako ma wuod Kabonyo Kanyagwal, wuod Nyando, kaachiel kod Noah Ochola ma en wuod Homa Bay. Wadhi bedo kodgi kae twak marwa e otieno ma kawuono mondo wagoye mbaka ni to weche mag piny Kenya chalo nade. Noah ikore kona machielo ka chande kendo adwa ni mondo akwong amiya ni Osako thuolo mar moso mana nyikwa Ramogi Ajwang' mondo ka wachako to koro wachako iwacho ni riat nyawang' ogwal machiegni ahinya machiegni Osako. Erokamano ahinya Bati. Yes. Mokwongo akawo nafas ni makende mar moso oganda jokanyanam ni oimore uru te. Ang'eyo ni ginenowa maber kendo amor kabisa kuom biro ka kendo. But maduong' moloyo wakawo nafas ni makende mar gone Royal Media erokamano. Un joma beyo kabisa. Chien kacha nyicha an gi nyasi moro maduong' ma oyiengo piny to aneno ka karibu ulor mana station kubiro e nyasina. And I'm very happy, amor kendo chunywa obeduru kamano. Ang'eyo ni ok nutimo nikech uhera, to utimo nikech osiep ma wan go kodu. Nikech de uhera, ji mang'eny muhero to samoro ok ochopo e gwengegi. But en osiep gi gik mwabiro wacho kae. Miyo samoro unyalo kwanyo points mondo obed ni at least jakabonyo ma Kanyagwal nigi wach maber ma nyalo, piny nyalo winjo. Ok ing'e ni jafwambo jafwambo ng'ama oledhi. Yes. Onyalo biro go eject to bende ong'iyo ni to gweng' chalo nade, ang'o ma jopiny wacho nikech ing'e ni nyasi machalo kod mago weche jawuokie. Yes. Kendo ing'e ni to oganda nigi kwayo mane. Yes. Obiro choko tiyudo ka resruok bende wuok mana kaluwore kod samoro wuodhe ma ji nyalo dhiye oko. Erokamano amor nikech biro nu Kamrongo ne omiyo uneno achiel ariyo adek weche mag dongruok mag ndeche gik ma sirikal wacho nikech nitie ndara moro kanyo mawuok Chiga kadhi Mamboleo gigo. At least nuneno achiel ariyo adek moko minyalo ketie e mesa. Yes. Kata munyalo wuoye mondo mi ka nitie moro maber to wacho ni sirikal temo, oro ka nitie moro to wacho ni sirikal onego dhir. Omiyo an ago erokamano. Erokamano ahinya. To in iwuon Osako nyaka gi tinende ni osechopo atamalo adi nikech sirikal ji wuoye aneno ka nyaka gie sani Noah kadonjo kendo wadwaro mondo wago kode mbaka achiel kachiel. Wadwa ni wawuoye kode wang'e ni to gin weche mage matimore. Osako ji osewuoyo ahinya kotenore kod weche mag chal mar piny Kenya. Jatend piny William Ruto osebedo ka oketo maino e weche mag neno ni okel achiel mar oganda ahinya to bang' ng'anyo manobedo e pacho ka. Rombene mathoth bedo e par loch mare miluongo ni State House. Akia ni ma in iwuon ikete ratil e yo machalo nade? Obero piny, en achiel mar piny koso en gima jomoko neno ka gima itemo mana wuond godo oganda jo Kenya? Erokamano but ing'eyo chik namba achiel article 1 of the constitution kata iluongo ni bad chik, Pend chik. pend chik Kare mokwongo. Kare mokwongo. Wacho ni teko ni lwet japiny. Nyiso ni kata William Ruto boss ne en jopiny. En an gi in gowadwa ma wuod Homa Bay ni. So sama oseyier jatelo koro timo japiny gik mowinjore otimnegi. Ting'e ni nyaka ne piny chakre nyaka ne wayud uhuru. Kar jot mar ker en kama ji osekawo ni en kama lich ma president mokadho miluongo ni Uhuru Kenyatta ndalo moko kane wadhi olime kapok wachako weche mag siasa gi. Kata simu ok inyal donjogo migogo picha. Nyiso ni en kama noketi ma ji koro wacho ni eh to ka koro nikech ni ma onego bed ni en kama inyalo lime ker. Nikech en kar jot mar ker. To ji okete ni ka en kama koro ker mokalo ka nokete ni en kama en restricted ok inyal kata time anything. So ing'e ni kawo ng'ato kaka koro jokanyagwal mikel e State House. One, ging'eyo ni kare State House ni en kama onego ji dhi lim. Number two, giyudo time mar interact mar rado gi president. Nikech president rado go ok yot. Kata mosa mosa rais kama ok en gima yot. To kinyalo rado gi nikech seche ma obiro ma ji obiro e State House cha, security koro ok tight ahinya nikech mondo ichop e State House kanyo nitie kuonde okange mikalo mondo ichop kanyo. Yes, imipuodhi. Mipuodhi. Manyiso ni sama in kanyo no, nyiso ni koro ok in ng'ama nyalo timo gima rach ne jatend piny. So kichopo kanyo to yot mondo mi koro i interact gi president kata inyalo dhi wuoyo gi president imose and all that. So mano kende kiwere gi modong' ka mano kende nyiso ni nitiere geno moro kuom japiny gi ker. Number two, an asedhi e State House visit mopogore nyaka gi asedhiye mopogore opogore opogore. But maduong' en ni to rado ma ji biro e State House ni. Ben kod dongruok, ben kod ohala ne japiny. Idhi duoko mano. Aneno ka Noah Wuon Ochola ndiko ka kendo iwuoyo to kawo oketo iluongo nang'o wine e wi otas. Yes. Machiegni ahinya Noah, ang'eyo ni Wamose mondi. En e jam, Nairobi jam ng'eny sana. Erokamano. Machiegni ahinya Noah. Kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' mana gi kama osako weyego no mondo in be iwachi ni in iwuon limbe ma sani jatend piny temo gwelo godo jopiny mondo odonje e kare mar jot mar jatend mar tend piny mondo gigoye mbaka en onyiso mise mara. Erokamano ahinya, erokamano ahinya kuom gwela ka mondo awuo kawuono e studio ka. Amor mar romo mondo wabed wawuo gi jo Kenya gi jopiny e weche madhi nyime sani. Limbe mar gwelo ji mondo odhi e gine, State House en gima ber to bende en gima rach. Tiende ni en pand pala mang'edo koni gi koni. Joluo wacho ni pand Kisii. Pand Kisii. En kama. Ng'at migwelo cha mondo odhi orom gi rais to gi ng'at mok ogwel. Ing'e ni population mar Kenya ji ng'eny. Yes. To problem nitie gi ji te. Kigwelo ji 20 to ji 30 nigi problem. To ji modong' ji 10 ka. Gito gibiro paro nang'o? Gibiro paro ni wan kare rais paro mana joka ok parwa. Problem mar kaka nyogwel jopuonj. Jopuonj gin nitiere gima sirikal ogolo, ma chik ogolo mar pinyni, ma wacho ni japuonj nyaka ondik gi TSC. TSC ema golo chike mondiko jopuonj. Sama sirikal kata mana rais odonjo, oluongo jopuonj kigin, matiende ni koro gitimo ang'o? Giketo TSC kando. Matiende ni koro chike mantiere monego bed ni iluwo, ratiro mag piny monego bed ni iluwo, koro tiketo ang'o? Oket kando. Kondika ni mondo abed japuonj nitiere contract mimiya ni kindi japuonj ma gima ibiro timo, ma gima onego itim, ma gima onego itim, ma gima onego itim, to ma ng'ama onego ibed answerable to. Tiende ma ng'ama onego bed ni penji penjo tiduoko. To sama koro ikalo jogi, to in jatelo maduong', iluonga. An joka koro ok abi ng'iyo chikgi nikech asewuoyo gi jatelo maduong' moloyi. Ing'ama nondika ni. Samoro pinyni dwarore ni mondo sirikal ka wang'i kaka watiyo gi ji mondo waket siasa kando to gi gima iluongo ni ratiro mar tiyo, mar tich. Ka ndiki ni ikwayona, to an ema miyi mshahara. To ng'at mondika mamiya mshahara, mano ikia, be ok onego bed ni donje. An aneno ni luongo ji mondo odhi e State House, jopuonj ahinya ahinya. An japuonj by training, I'm a teacher by training. So I know how this works. Ang'e kaka gini tiyo. Onego bed ni wawe mondo gik mwaseketo ni tiyo oti. Ratiro moro ka moro, ka en jopuonj oti, ka en polis oti, mondo oti, mondo ng'ato ng'ato bed ni omiya tich monego ati, atimo. Ka jogo fail, to wasiemogi ni ang'o momiyo kari ka ofail. Okay. But erokamano ahinya, nowuoyo maber. But gima nyaka wang'e en ni, ing'e ni president en, kizungu wacho ni en head of state and government. Nyiso ni en e wuon piny. An ok abi wuoyo jopuonj mokwongo, rombegi. An kaka kane wadhi kaka Kisumu County, jogi ok kaw akawa ji nikech nitie gima iluongo ni leadership. Kaka an inyalo kawa to represent youth. Manyiso ni youth owacho ni Osako dhi wuonwa e lowa. Nwadhi gi governor and the county government and leaders. President ok dwar ni orado gi jopiny te, ok onyal rado gi ji te. Manyiso ni okawo representative mag different sectors kata kuonde mopogore opogore. Kane wadhi Kisumu County, nitie gik mane ng'ama notelo kanyo en governor, nikech governor e wuon county. Wan wachiwo views wan e governor mondiko proposal. Gik mane owach ni idhi tim te ne jo Kisumu County. Kawuono onge kama ochung'. An wuod Kabonyo. Kabonyo Kanyagwal project mar rech dhi mbele. Mano ne governor okwayo. Gik mane okwa te dhi mbele. Ndara mosebedo kochendo ma wuok Miwani, Mamboleo Miwani cha. Contractors nie site. Gik mane governor okwayo affordable housing and gik moko te mane okwa ne dhi mbele. About teachers. Ing'e ni mwalimu wacho ka nikech koro wacho ni en mwalimu by training. Ni ok ber ka president rado gi jopuonje to kadho jotendgi ma en TSC. To ing'e ni agenda mar president en bottom up. Bottom up ni chako gi piny, kasi ibiro e diere ka, kasi idhi malo. Mano e bottom up. And again, sama jopuonj ong'anyo, jonyuol ok blame ga TSC. I blame president. Ruto dak chul jopuonje. Ruto dak tim ang'o? Mano sama jopuonj ong'anyo. Sama problem ni e skul kaka sani nitie wan gi problem mag CBC and challenges mathin. Ing'e ni ji ok blame ga TSC. Kata jo KNUT, kata jo KUPPET. The blame still dong' ne president. So ka president oluongo jopuonj, actually nok oluongo jopuonje, to noluongo the leadership. Aparo kamano mwalimu. Nikech naneno, iluongo nade? Naneno Misori, to naneno Oyu. Oyu. Nyiso ni Misori ochung' ne jo KUPPET. jo KUPPET. Oyu ochung' ne jo KNUT. So nyiso ni the leadership mar jopuonj ne nitie. And ne nitie nyaka gik mane gisign, apani mwalimu biro wachona ka nikech koro ok anyal wuoyo on their behalf. But onego wang'e ni what was the outcome mar meeting no. Mano ema onego wa discuss ka. Nikech meetings mosebedie, actually president oserado gi the counties, the leadership mar county oserado gi jo Siaya, ma Orengo nowacho ni gik mane giwacho te dhi mbele. Homa Bay to ok nyal wachi nikech en gima nie public domain. Migori and this. So onego wang'e ni to meetings gi be ginyuolo olemo. Ng'ato nyalo penjore Osako ni ang'o momiyo State House? State House en kar jot mar ker. Ing'e ni wan ker nigi office miluongo ni Harambee House. Mano e kama chik oyiene time gige ma official. Macha kama odake. Ma chik onyise ni koro in kiwuok e state kiwuok e Harambee House iserado gi iserado gi isetimo gigi ma official to dhi e State House. To State House kanyo be nitie office president. Onyalo decide not to go to Harambee House to tiyo e State House kanyo nikech mano e kar jot mare modake. So kama kaka sani kiwacho ni kiwuok ka to RMS omiyi ot moro bathe kacha mo official residence mari inyalo luongo sako gi to madho go chai to ugogo mbaka upimo piny so there's no problem luongo ji State House. Okay. Aparo ni an gi paro mopogore. And I believe in systems. Tiende ni nakgolo example ranyisi mar jakwath ma kwayona dhok. Jakwadhni amiye pesa, an be imiya pesa kamoro. Jakwath ok onego ng'e niya ni pok ochula koro emomiyo pok achu. Ka wayiero TSC ni mano e gima sirikal ogolo ni deal gi jopuonj to wachak wawuok kendo achak awuok kaka an rais koro adwa romo gi jopuonj direct ma TSC representative ne nitie koso ne onge? Ne nitie. Ka TSC representative nitie, ne nitie as in what capacity? As the TSC. As the TSC capacity. TSC is mandated by law. Japuonj, jaduong' Noah, ka jopuonj gi be nogo kura, kopogore gi bedo ni gin jopuonj gin raia ma jogo kura, mogo kura ne rais kata sirikal. Nitie richo koluongi mondo gipenj wach. Nitie richo. Nikech pinyni ok oting'o jopuonj 10 kende, 10,000. Pinyni Kenya ka oting'o over 34 million. Sani dhi almost 40 million. Kidwa ni mondo iluong jomoko mi iyiero ayiera ni magi joma dwa ni mondo aluongi, that is not right. Nikech problem ka nitie, japuonj kaka ng'iewo sukari e kaka an be ang'iewo sukari. Kaka japuonj ng'iewo chumbi, kaka ng'iewo chumbi. Koro kopo ni adwa yiero jopuonj ema luongo. Kare koro aluong ji te, jo Kenya te. And that is why we are short, we are, wa, wa, ginene, wa, wa, wa short change the institutions monego bed ni tiyo. Nitiere gimiluongo ni representative democracy. Tiende ni ayierou mondo idhi iwuona. Koro ka joma ayiero ni mondo odhi owuonagi, odhi owuonagi, koro awegi, aluongi direct. What happens to the democracy we voted for? It means it negates the vote mane watimo. Tiende ni watemo, we are strangling democracy. Watemo deyo demokrasia mane waketo. Ka naseyiero ni dhi wuona, tichak iluonga. Ang'ama no nogoni kura iluonga niya ni koro biane mondo owuo kodi. Tiende ni wa short circuit democracy. So just finishing. So what I'm trying to say en niya, kaber this country has problems monego bed ni bedo sorted out kata bedo ni ng'iyo e yo mopogore gi luongo ji e State House. En yo mane? Yo monego bed ni ng'iyo number one, problems ka nitiere kaka koro sani nya wan gi problem mar ji hinyore sani. Awinjo ka ne mheshimiwa ma Prime Minister Raila Amolo Odinga ne temo wacho gimiluongo ni referendum. Nitie chike mosebedo ka ok ti to chikegi onego bed ni tiyo. Samoro referendum ok nyal losogi, samoro be nyalo losogi. But we must have a national dialogue. A national dialogue cannot be done by inviting people to State House. A national dialogue means national. State House means State House. State House is mano kom mar rais mobede mondo rule piny. Ok inyal luongo the whole country to State House to have a national dialogue. An apogora gi wach mar luongo ji State House mondo have a national dialogue. National dialogue, ji wacho niya, wan gi problem. Sama oluongo ji State House, nitie ni oyie niya, problem nitie. Bi mondo wati wach problem no. Emomiyo iluongo ji. To sama wach problem, ang'o miyo iluongo jopuonj? Polise ni kure? But Jomodong' ni kanye? But Okech ka jopuonj moluongo, jomodong' ni kure? Nikech wan be an ok ajapuonj, to an gi problem ma samoro lo mar jopuonj no. Ato biro winja sa adi? But yawuo, Yes. ing'eyo meeting ni Okay. iwacho nang'o miyo ji dhi e State House, ok jopuonj dong. Yes. Jopuonj eka nyo dhi. Ruto nowacho nosetieko rado gi ji e State House. Dong meeting cha pod dhi mbele. Osebedo korado gi stakeholders. Actually, before jopuonj norado gi jomeru. To be ok kata mano, oserad kata wananyisi ni an mawuok kane oserad koda. Ang'o miyo owadwa ma ja Homa Bay ni neno mana jopuonj marach. Number two, apenje japuonj. Iwacho ni mondo president owe luongo joma ni pinygi, omany jotendgi. Iparo nade gimoro nitie manye PS mar jatenda gi Murkomen ochako miluongo ni jukwaa la usalama. And ochalo gi gima president timo ni. Ing'e ni assistant chief ma Kanyagwal karwa kacha kama nitie Ogenya. Ing'e ni problem ok onyal wuoyo gi RC. To ka waziri odhi obedo kama to nyowach niya ni koro assistant chief nyalo wuoyo mbele PS kata CS. Nyiso niya ni nitie samoro assistant chief hinyore to assistant chief constitutionally onego wuo gi chief. Mano e boss ne, mano immediate boss ne. So iyudo ka samoro wuo gi chief to chief oluoro DO ok nyal wacho ne problem mar assistant chief. So ibiro paro ni kitambo chieng' chief wuog assistant chieng' assistant chief wach problem ema ne chief ma chief wach ne DO ma DO wach ne DC oro DCC ma DCC chop ne county commissioner ma chop ne regional commissioner ma chop ne PS higni 5 orumo. So nyiso niya ka president nyalo wacho nikech mwalimu wacho ka apenje ni sani ka koro mwalimu jopuonje nigi problem gi weche mang'eny mag systems gi. So TSC nyalo solve the problem gi. Dong the only person manyalo solve the problem mag jopuonje ni president. Number two, nyok okawo jopuonje. Nyok okawo the leaders mag leadership mar jopuonje. Nikech ok inyal ting'o ji te. Kata sani wach national dialogue mwacho no. Kaka wuono president wacho maber ni wadwa dhi e referendum, wadwa national dialogue. Ok bi kawo ji te ma ji 45 million Kenya ok bi bedo e State House. Or kama wach ni dhi time dialogue. Ibo wach niya ni wadwaro party leaders. Raila Amolo Odinga biro dhi to represent jo ODM te nyaka mani Kanyamkago. Ok bi tinge kate. Ibiro kawo ni idwaro youth leader. Samoro youth leader ni en mana ma Nairobi ka to represent nyaka youth mani Kanyadhiang' e Karachuonyo. So nyiso ni yani we must first accept ni koseluong leadership, president luongo leadership not ji. Ok okaka ji ni yani kawuono arado gi japuonj, japuonj mapuonjo St Mary's kia nang'o a a. Owacho ne Oyoo to owacho ne chairman mar Kuppet ni adwaro leadership mar teachers kelnwa gi. Then onyiso ja TSC adwaro rado gi jopuonje 10,000. So ng'e ne kinyalo kawo leadership nikech an nyaka sani pok awinjo ka jopuonj complain. Actually you are the first teacher ma complain e TV ka. Nyaka anye meeting no wa. Pok awinjo any teacher. Nitie gima da Pok awinjo any nitie gima teacher da ma wacho ka. complain. Ing'e ni nitiere Osako paro niya ni the president's problem en ni mondo sort out problems mag jopuonj mag No, oh, mag no, Kenya. because no ma jo Kenya. Yes. That is not his President problem. TJ No, the constitution exists ni mondo solve problems mag jo Kenya. Yes. Kopo ni nitiere complaint donge? Yes. President ok en tije mondo oluong jopuonj problem No, wen ang'o as a leader- jopuonj nigi riwruok. It is not about teachers. Koro wach ni Okay, wawe jopuonj kata police Yes. nigi riwruok margi. Iluongo ni police service commission. Exactly. Motelne gi IG. Exactly. Yes. Monego bed ni tero problem no kamoro kapok ochopo ne president Koro wawach- mare wan ni agenda wa- ing'e ni agenda wa mar UDA ni bottom up. gima timore gima timore Wadhi malo. wawe agenda mar UDA. No, UDA president- UDA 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 ok donj ka Wawach ni mwalimu. nikech Wawach ni dakika achiel. Agenda wa iwinjo sama ne wa campaign. Wawach ni. Sama ne wa campaign, motelnwa gi party leader wa man president. Ne wan gi gimiluongo ni manifesto. Iluongo ni bottom up economic transformation agenda. Mano Short fail. form- Emomiyo leader miluongo Raila Amolo short Odinga form. nodonjo mondo okonyu. Linga, short form wacho ni No, better. gino no, mano no fail. Ok ofail, Emomiyo ema Raila Amolo Odinga koro odonjo mondo otim nade? Mondo okonyu nikech maru mar UDA no fail. Better Koro wan kaka jo ODM wadonjo mondo wakonyu. Emomiyo kata Ok sani inyal ODM nikech why do you have us in on board? Dok iwach weche miwachogi. Ah, ah, weche Nikech miwacho go- ODM ni broad based, to Raila Odinga no nie But we are realistic. We are realistic. So, Ok inyal ODM, nikech ODM ok wach wechegi. No, wan realistic. Wan realistic. realistic. Osako en ODM japuonj wan no. realistic. ODM chairman. Kiwinjo kaka party no, kiwinjo ODM kaka party chairman. secretary general Aya, wuoyo. aya. Party secretary Wadwa ni mondo jopiny wuoyo. We are owinju. very very Wadwa ni realistic. mondo jopiny owinju. Ok en ja ODM. Okay. Ah, mano is neither here nor Wadwa ni there. mondo jopiny owinju. Wang'iyo ni romo mar jatend ing'eyo nitiere point moro ma Osako kelo ka madwa ni mondo wang'iye gini kasabiro gi penjo machielo. Yes. Wach mar jukwaa la usalama Yes. romo gi jopiny ma gimitimo e kor gweng' Yes. opogore gi ma jatend piny luongo e paro yot mare. Exactly. Yes. Gigo ariyo gi ineno ka gichalre koso gipogore Osako. Mar ariyo, Yes. kapo ni dang county governments governor Yes. wacho ni an governor ma Kisumu kuom ranyisi an governor ma Migori an governor ma Homa Bay kata governor ma Siaya koro adwa luongo ji mowuok e wards biro e ofisa mar governor kata par jot mara onyalo bedo gima chalo nade kopo ni ma nyalo timore ma penjo mondo wang'e ni ere yo maber ma inyalo tim godo twak gi jopiny Aduoki. yes Ing'eyo, president has a right, nikech macha kar jotne, mondo oluong joma odwaro mondo owach wechegi. Number two, achako wacho ni agenda wa en bottom up. Number three, mondo mi ing'e ni mondo mi japiny kata mondo mi governor yud nafas e laro gi president ok yot ga. So kiluongo joka iluongo ni delegation. Manyiso delegation nyiso niya ni gin group mo otelo ne sectors mopogore opogore. So koluongo gi to wacho ni kawuono ni mondo jo Kisumu bi owach problems gi. To gimonego wawach ka but en ni meetings gi be gin gi olemo. Mano ema nachako Osako. penjo. Yes, Wawatieki. oda no, yes. Ah, olemo tiende niya nonego ipenjwa niya ni Osako in kaka ja Kisumo nidhi e State House nodhi chieng' ma kama kama to ang'o ma State House nosekelo ne jo Kisumu County? Osako Number nidhi one. nidhi mana en adier Yes. inyalo nyisowa ka ni koro wago mbaka e ratil ka Yes. wapimo gigi e ratil nyiso ni Yes. bati mae gima notimore mae gima nowacho mae gima Ema nawacho ka ni mokwongo ka nwadhi nwa kaka jo Kisumu County before wadhi governor noluongowa Kisumu Anyang' Nyong'o mopimonwa gik ma monyisowa ni wachuru kiny wadhi e State House wachuru pachu no an kaka youth nawacho pacha and all that kwasewacho nikech koro en governor en ja ODM to wan e broad based koro ok wanyal pingo weche mang'eny nikech koro en jatendwa kwasewacho to wacho ni wan wadwaro kaka an personally Kabonyo Kanyagwal project cha onego bi gi lam ariyo manyiso ni achiel wuok Rabuor kadhi Nyang'ande achiel wuok Korowe kadhi Nyang'ande governor nondiko piny ndara mathagowa mar Miwani ni nowach ni dhi losi Kabonyo Kanyagwal Pidareji gweng'wa kucha Pidareji owach ni ere kaka wajalo dikes or wadhi wakuny koruso in dam kech nochung' ndalo Uhuru cha mondo ochak tich iwinjo gigo affordable housing gik mamoko gi markets actually ahero market Kombewa market all these markets kane wasewacho gi governor nowacho ni ondiko piny nyaka ne wawuog e State House kawuono gigo dhi mbele tich dhi mbele Kabonyo Kanyagwal project dhi mbele all these projects te dhi mbele nyiso niya ni kaka jo Kisumu County wan gi profit Alright. or I mean wan gi ber Siaya County the same thing notimore Siaya kawuono gik moko timore Siaya so onego mwalimu nje ka jopuonj nyaka nyera rapa ni pok okawo 2 weeks onego wang'e ni jopuonj nyorado nye gichiwo ang'o ne president to bo osetimgi Okay. dong mano e gima onego An wadiscuss an gi an ayie gi gima iwachogo ayie kodi kendo ok nadagi gik motimgo ochiw ndara ochiw pi Gik mane wakwayo te. ochiw gik mwakwayogo donge koro adwa penji an asomo baba wauso lo Yes. motera university ma somo matieko mogona rambe matieko koro antie koro pi mokelni an awuon atarembo apiko an arembo gi degree na no arembo apiko how has it okonya gang'o gima nyaka wakwong wang'i mokwongo Manyiso ni kapok pi ok konyi pok e pod an mawuoyo gima nyaka wakwong ng'i mokwongo niya ere kaka wan gigi translate inyalo gernwa ndara kaka jo Homa Bay an a Homa Bay inyalo gernwa Gik ndara mang'eny Homa Bay, wach ni Homa Bay awuoyo oselosi. awuoyo Yes. Anyalo inyalo gernwa ndara inyalo ketnwa pi to ndara ma tokni maringo e ndara gi onge mtoka ja Homa Bay kata di inyalo losnwa nam maketna paya to paya ni mtokni ma ginene yiedhi maringo e nam ma gine rech ka kata ma jo Homa Bay onge kata di how is it helping me what I'm trying to say is this listen Donge ayie duoko? ok onego listen to ok onego Okay. listen to reply Tieki japuonj. atieko atieko awacho niya our focus should be on empowerment onego bed ni gimoro amora mwatimo how is it going to bring back ere kaka odhi duogonwa investment no e community Erokamano. kata listen kopo ni sani wan gi nyithindo unemployment is the biggest problem in this country and our youth are crying omiyo wan gi Gen Z problem Kapod wabiro bedo gi problem machalo aina ni, ni kia okel ndara, okel kia ang'o, mago gik moko mane watimo chon, seriously niya, nokel ndara. Wadwaro niya, ere kaka joma notieko school dwa yudo employment? Ere kaka yudhe wagi makoro kelo problem e ndara, makoro ginegi. Gikelo problem nyabu, must listen to them. Ere kaka wadwa konyogi mondo gitim ang'o? Giyud empowerment, giyud pesa e mfuko, pesa mfukoni. Kikona ni kia noger ndara, kia okel kia ang'o, how is that going to help the youth? Noah, ka opo ni ne onge ndara to ichiwo ranyisi gi ng'ama samoro otieko university, nitiere joma riembo pikipiki ma samoro ok otieko university. Nitiere bende joma otieko university marito mondo samoro ka Nyasaye oyawonegi kamoro gidonje tich. To kel ndara to pikipiki ne samoro chandogi nikech ndara ne onge. Koro ginyalo dhi mayot. Japiny ma samoro nyalo wuok e point achiel kadhi kamoro koro nyalo tiyo gi pesa matin nikech koro ndara ber. Ma ere kaka in iwuon ok ine ni okelo konyruok ne japiny kata yot e yore mag Aneno nokelo konyruok ne jopiny, taneno niya, kane wacho ne wuoyi ne wacho ni bottom up, bottom en niya, ket pesa e mfuko na komondi mondo kokelna ndara to kata kapiko nano to apiko yudo kama ringe maber. But imiya Tiende nafas niya, achiel. pod awuoyo. Yes. Tiende niya, Amiyi nafas, yeah, Osako. what I'm trying to say, adwa ni mondo gini winj maber, don't listen to answer. Listen to understand, kech ok wagiuka. Gima temo wacho en niya, ka opo ni wadwa ni mondo wa develop pinywa ni miluongo ni Kenya ni, wakaw ng'ato kotieko school to wamiye yo monyalo yudo, wamiye olowu mondo olup go. Wawe loso ne ang'o? Wawe temo pie mondo nam, mondo apaka me nam obed mokwe. Apaka me nam biro bedo whether we like it or not, kata wero kata ok wadagi, to apaka me nam biro bedo. Wamiye olowu, kaka obiro pie apaka me nam, mano wach ni sama en golo, golo ubiro puonjore mano. Okay. But, Yes, Osako. Amor, gini mwalimu dong osega chung MP donge ndalo moko chien kacha. Mwalimu alamo Nyasaye ni this time kichung nyaka iyombi. Erokamano, adhi yombo. Kendo kaka ni pod ichung, to whatever little support man ga bomiyi. Erokamano. Mondo ing'e gima leadership Erokamano, en. erokamano. Ing'eyo mwalimu. Ok inyal wacho apa ni ikungo na matin. Chon kane iwuok Homa Bay, Katito, tidhi Homa Bay ne ji tiyo gi Maram Road. Mano adieri. And pek mane ji neno sama ji wuok Katito nyaka Homa Bay ne ok yot. Ne ndara. Sani inyalo kawo 45 minutes ka gachi ber michopo Homa Bay town. So kata ne tich onge aonga kidhi piny wa masawa ka e ji believe ni ndara en lam. To wan gweng' kucho kata sani kidhi e Ndhiwa kucho to ioro aora malam road kamae matin to ji wacho ni tiyo maber kendo inyalo yieri. Gima ndara konyogo piny actually ok onego ipingi. Mano adieri. Ndara is the best thing ma ka ng'ato okelo ni lam kaka Mano wuok adier. Homa Bay dalo kumia moso ya Homa Bay town. Mano adier. Homa Bay town odong' mana gi chata kendo bedo city. Courtesy of President William Ruto makoro iwacho ka nok otiyo maber ni. Ah, pok awacho ne. Mano mane koro mane keto wach e dhoga. Koro iwinjo gima onego wang'ere mwalimu ok ji te sirikal moro amora madhi midhi los iwacho ni gidhi loso ne vijende tije. To ok nyal ndik ji te. De sirikal ndiko ji te kata bati de koro ok ti e TV ka. Nyiso ni gima onego watim en ni sirikal William Ruto ni ka meeting mosetim aparo ni mano e agenda ma kawuono. Ka meeting ma itimo State House gi nyalo konyo jothurwa. Mwalimu jothurwa osebedo gi dhier for 20 years nikech waonge ndara kata Homa Bay face ne kawuono iyudo kata Kabunde kata kawuono iloso ma ka Nyasaye oyie to kata mana Jambo Jet biro biro Kabunde. Sama iwacho ni samoro dawa moro ok nyal access Kabunde to ji adi in ng'ato ka in ng'ato ka in minyalo yudo ndege. Samoro in gi meeting moro nyaka idhi Kisumu koro kidhi Kabunde. Waket ji e levels maromore. In ok inyal tiyo gi samoro inyalo tiyo gi ndege to nitie ng'at moro manyalo riembo apiko ma every week o repair pikipiki nikech potholes ng'eny Mano Homa adier, Bay, mano adier. potholes ng'eny Homa Bay County. Kawuono ka ndara ler, nyiso ni pikipiki oriembo, fuel kende problem ne. Nitie samo mama moro mane ok nyal tiyo maber e dho paya kacha nikech nitie security rach. To kawuono kolos paya cha moket nyaka market maduong' cha. Mano adier. Nyiso ni nyalo kata uso nyaka sa abiriyo otieno. Mano adier. So and ok inyal wacho ni entire Homa Bay County ni onge ja Homa Bay matiyo gi paya, onge ja Homa Bay matiyo gi ndara. Mano to wach mane? Awacho niya, an awacho niya. Ing'e ni nitie gik moko mwa mix up ka. Ok wanyal bedo ni wan all over before I was born. There was a project mane sirkal dwa timo. And I believe ni ne giwacho ni ignorance, poverty, disease. Gik moko adek. Yeah. Yes. And those things are still there. But Koro awacho niya, awacho niya. Sani kana adongo, when I was growing up, ne nitiere gik moko ma ji wacho ni kadhi abedo sirikal, adhi geronu ndara, adhi kelonu osiptal, adhi geronu sikunde. And right from the time when I grew up nyaka sani, the agenda has remained the same. Jogi, the same thing ema giwacho. What I'm saying is this, nitiere it's time to move on. Ndara kane pok gigero, koro kik gilando ni wagero ndara. Koro kel ndara midwa lando sani, sirikal mabiro bo lando ang'o? Ndara. The sirikal ma, tenoni we'll keep on repeating the same thing over and over. I want to say, I want to say for the record, Yes. on national television, I support President Ruto. But I also want to see that he's, urged, encouraged to move on. And we must encourage him to move on by saying things that have not been done, rather than saying, oh, he has done this, he has done this, therefore, hello, hallelujah. Oh, but listen, we want to, we must say roads should have been done 20 years ago. But nok 30, gitim, 40 ne years pok ago. gitimore. Ne pok gitimore. No onge. To joka ne nitie. He has taken over. Yes. What new idea he's bringing apart from what those guys told us? Okay. Those guys told us roads, hospitals. Joka jo story iwinjo but joka ne jo story kane neno paya ndalo Uhuru ma Homa Bay cha ok en paya ma Ruto koro onego wach ni Ruto ogolo story tiyo iwinjo mwalimu kawuono Homa Bay kidhi dalau kacha is a city. Correct. Ng'ama ok dhi dala sani mopok odhi dala for the last 2 years kodhi Homa Bay nyalo lal mokwongo kata kiko koni iyudo State House kichako iduogo koni iyudo Kenya ang'o gik moko opogore Homa Bay kacha nyiso ni sirikand William Ruto ni Correct. kawuono wan gik mwanya neno Kisumu County kidhi nitie ute maboyo boyo miwuoro wad ma be Kisumu City. Okay. So nyiso niya wawach ni wa blame president manokalo ka to wawuoye ng'ama sani miluongo ni William Ruto ni koro Okay. wach kwanyalo miye kata another term kawuono to kotiyo 10 years ang'o dhi timore. Okay, osako gi Noah. Wang'iya ne ni gimoro be nitie ma nolieko ka matin. Yes. To wang'iya ne uru gi chenro matayo piny. Institutions moketi kata mise mag bede migepe mopogore opogore mochung' ne kidienje mopogore opogore, sectors mopogore opogore ma chik omiyo ting' gi teko mar dhiro piny. Kuom ranyisi en nolieko TSC, nilieko National Police Service kata NPS, sani be nitiere National Police Service Commission. Yes. Ma bende en commission mabiro ng'iyo tije kaka indiko pisa mag obila. Iparo ni kade nyalo bet ni samoro ng'ikruok osebet e mise mag bede migepe miluongo ni institutions gi ema miyo koro jatend piny nyalo kawo okang' mar wacho ni koro adwa deal gi jogi kian nikech an ema an gi mandate mar piny mondo mi anyis ni wanyalo tiyo kendo wanyalo rie gigi. Dipo ni institutions mago fail koso nitiere deliberate gimiwacho ni chuny mar ng'ato wuok awuoka ni an gigi koro adwa ni mondo an ema mondo anera ni atiyo koro awera gi moko ka jogo koro tho gi an ema tiyo. But if I want to praise the president, I would say that what you're saying is correct. But I don't want to praise the president. I want him to face the truth. The truth is we have a big problem in this country. Problem on the country ni en niya, institutions must be allowed to work. And if they don't work, Koro you are somebody mita must be held accountable. You are a meter band mar nyikwara Mugajuang. Duogo duogo dholuo ka, Nyikwara you are a meter Mugajuang. Yes. Awacho niya. Ker mar pinyni ok adwa wacho ni ok adwa pake. Ng'ato kipako, ikone kipako, joluo ikone kipako ang'o? Janyuok kong'o to biro medo pi. Bas, biro ketho mit kong'o. Otiyo maber. To mondo mi omed tiyo maber, nyaka wamed timo ang'o? Wamed sende, wamed sende. Kwadwa ni mondo otim maber, kik waluong, kik wakone ni mondo koro en mobed president, en mobed TSC coordinator, en mobed coordinator mar police, en mobed kiang'o, oluong ji go te kama. Jok mok ti kuom jo kuom joma oseyiergo. Otim nade? Oluo, fut kazi. Bwana ni nyalo tiyo tijego, koso ok inyal? He can. Ambe nyalo tiyo tijego, no Ochola nyalo tiyo tijego. Omiyo ng'at mok ti tich, president okete kang'o, okete kang'o? Okete kando. Regardless of kata ja UDA, it doesn't matter. Sani wan e broad base. An aja ODM. I'd be ready ka president luonga niya, bi kaw ka aneno kaka kethore. I'd be ready because this is our country. Ma pinywa. To gima ok wadwar niya, en president achiel no, koro in idwa bedo niya, in president achiel no, in accountant, kata ka in e kambi, in accountant, to in receptionist, to in production manager, to in marketing manager. To, it can't, ok onyal, mano ok nyal timore kamano. Ka president nyaka yie ni koro sam oyier jomoko moparo ni nyalo timo ang'o, nyalo konye timo agenda mare without being ni gin jok moko ma political, jok moko moyie mano yie. Mo koseyiero jogo, to jogo mondo okonye tim obed thuolo mar riembo ng'at ma ng'ato mok nyal timo gimoro mondo obed nonyalo nindo mayom. President Ruto onego bed ni nyalo nindo mayom ma piny rune kok oparo ni kacha kethore. Kama oparo ni kethore no, oriemb jogo, oketwa. Yudo no, iwuoyo maber kabisa. Yudo no, but ipenjo ni bad migepe gi be gitiyo kendgi koso gibedo interfered with. Chieng' mano president ochamo muma tarik 13 dwe mar 9 2022. Nowacho ni odwa golo, ing'e chon ne wan gi gimiluongo ni police force. To police force noloki e constitution manyien mobedo police service. Tok mano, gima je timore en ni police service ni nyiche bedo controlled gi Harambee House. Manyiso ni yani national, I mean, IG kata ng'ama duong' mar police, jatendgi maduong' miluongo ni IG, nyiche samoro idwaro kodwa pesa to bedo signed e State House ka Harambee House and all that. So nyiso ni nyiche onge gi nyiche ok ochung' kende gi dholuo mochomo yo. Sani president no sign, manyiso ni sani kata ka gimoro otimo police to ng'ama is responsible en the IG. Nyiso ni omiye independence, omiye thuolo ne mar tich. Manyiso ni police nyalo, IG nyalo chiewo gokinyi to timo meetings mag police, otimo everything. Ok consult anybody. So, TSC be the same. And all these independent bodies, iluongo ni independent bodies. Kawuono wan gi IEBC, the same. En mani problem en niya, ni kata sani ka chief madalawa kacha cha, odhi okawo pesa lo kuom ng'ato mar lo. Ing'e jopiny wacho ni jogi Ruto gi, sirikal Ruto ni mibadhi nitie. Mano chief madala. Sani ka police ma traffic okawo pesa kata ka ng'ato ohinyore e ndara. Ing'e ni blames ok dhi ne police, Ruto ni sirikande ni mibadhi opong'. So nyiso ni ng'ama duong' kacha ema blames gi dhi kuome. So ka dipo ni president nyalo bedo, ing'e ni president machon ne gin joma dongo ma gin gibedo ofis wan an rais. Ing'e ni inyalo bedo ka ni an kata inyalo bedo ka ni an director. To samoro ng'ato nosechodo waya ma ka wang' timo ni interview to waya gigi te osimo ti. So a boss president boss ne gin jopiny. So owuok oko mondo owach niya ni ka dipo ne mondo ka president within this 3 years ni actually onge constituency mapok odhi e Kenya ka osewuotho mondo ong'e ni to problem ni obedo nade to problem ni obedo nade to problem ni obedo nade. Then Nyasaye be nokonyowa ni wan gi president matin ma be gik makiach gi ok obil. Ada penji, ada penjo Sako. Yes. Ka president dwa bedo ni kila kitu miwacho kamano ni chiemo ni chumbi onge, med chumbi, en e jikon otimo kila kitu kamano. Kare koro wayiero jogi na Ok otim kila kitu. O follow up the Ada penji. ministers gi- Pok atieko penjo. Yes. Wayiero jogi nang'o? Jomage? Jok mwayiero mondo nikech this is representative democracy. Yes. Ma president en at the head, donge? Yes. Jok mwayiero gi mondo represent wa, wayiero nang'o ka wan be pod iluongo wa mondo wadhi mondo winj views wa. Why do we elect people? What is the tiende ni yiero tiende nang'o kare? Ineno gima timore. Iwacho yiero mar the sectors koso yiero mar jotelo because awacho yiero Mar nikech jotelo awacho yiero nikech gima democracy en niya wate gik mwadwaro opogore, gik mwaparo be opogore. Asewinjo. Awinji. Koro ling' aling'. Gima wadwaro opogore, gima opogore, wayiero jok moko mondo odhi ochung' ne wa mondo gik mwa koro gin gibedo e ground to wagonegi koko to gidhi giwacho ni ya joga jowa dwaro kama. To ka president okawo gini ma koro en moromo gi oromo gi jogi kama, ato koro tija en ang'o? No, sasa ma any department ma sirikal ofail, ji ok blame ga the head of the department, ji blame president. Sani kata ka dipo ni ng'ato, kata ka dipo Wato wa blame MP wa. No, Ka gimoro fail, kata ka CDF fail, wa blame MP. Blame MP, nikech gidwa chung'. CDF kok ayudo, kok, CDF apenj, CDF ka nyathini ok oyudo, ka nyathini ok oyudo, ka nyathini ok oyudo gini, school fees. Ka nyathini ok oyudo school fees, i blame ng'a? Gima timore, kata sani governor, kosemi pesa, to kopok ogolo pesa, to obiro wacho ni Ruto pok omigi pesa. Blame, koso donge gitimore liel. So the problem en niya, mwalimu, president ok tim gimoro amora. As a president, en mano miye nafas mar telo ne jo Kenya. And ka Nyasaye oyie ni onyalo wuotho, odhi Kabonyo, nikech kata dala osebire by the way, konyalo wuotho no launch project ma orado gi ji, owinjo it ji, gik ma dhano wacho. Aparo ni mano is the best, kata in sani ka in mjumbe, ma Homa Bay town kacha. Ok anya expect ni Nairobi ka Monday to Thursday, then kidok ibedo CDF. Sometimes it is good, mondo wach ni kawuono aloso bura gi jo Homa Bay town ward, bi ane uru an an office, nyaka ibed gi coordinators kaka MP. Mag wards gi. An ka bed, an ka, Yes. An ka bedo mbunge mar Homa Bay town constituency. An bedo mbunge mar Homa Bay town constituency. And I would like to say this, ka bedo MP mar Homa Bay town constituency, I know I'm an MP and I have a mandate from my people. Mondo adhi it president, akone president, magi ma jowa paro. Ok apar ni onego bed, ok apar ni onego bed niya, an ema nyalo golo joka kocha Homa Bay. No, ere kaka inyalo winjo itho kok ibedo kodgi piny mi An awuon as MP abiro bedo kod joma Bay piny. Takone Homa Bay. Abiro wuoyo joma Bay. To no, president ok en MP. En president of the whole country. Osako gini wabuduoge. Wabuduoge gini. Mwalimu wacho ni ani president ok MP. President en president. So ok onyal ing'eni ni wacho nikech jimbo ok in MCA, nikech MCA brado gi ji within the village. So gima temo wacho en ni it is not bad. Ka en ng'ama oyier. Rado winjo Aya. jok mo ni yiero. Sawa, An kaka sawa. MP anyalo anyalo kawo ji, anyalo kawo ji kaka MP takone kawuono Aya. mondo udhi Aya. urom gi rais. Erokamano ahinya. Mano- Okoth Okoye wuod Nyasaga wacho ni oredek mo mosna uru Sako Junior kaachiel kod japuonj amor ahinya. Twak odhi maber. Makamu Makamu wuod Asere Ugunja bende wacho ni Bati mosna Osako wacho current issues kaachiel kod mago bende kaso iluongo ni Dickens Makwero Baba Tony bende nitiere kodwa wacho ni omor ahinya gi twak. Kata kamano wacho ni sirikal koro kik owere gi weche mag expenditure mang'eny e sirikal. Kasto nitiere osiepa ma bende wuod iluongo ni Homecoming Furnitures Nyamasaria bende okone moso wa yo makare kendo oneno wa yo makare. Machiegni nyakwara Ramogi e twak mabiro biro kendo chieng' Jumapil. Rwaki chon nikech obiro medo bedo maliet moingo kata mana ma. Omiyo kamoro amora ma intie, erokamano kuom yiero Ramogi TV. Nyinge en George Batilo, Charles Osako Junior kaachiel kod japuonj Noah Ochola. Oriti masani. Famili mar mosenindo Nason Wamiri Moi lando lal mar mama Sylvia Akinyi Wamiri mane ong'ere gi nying mar min Sami kata min Winnie. En nyar jaduong' Ogoda mar Oriangkindu. Onene mogik e dalane tarik 10 dwe mar auchiel higani chieng' tich ariyo, Kamnwa Village, Rota Nyakach Sub County, West Nyakach Constituency, Kisumu County, but Obange Primary.